ne jogo maneno kamoro moro mantie daero ko chenro ni kama en Loz TV show. Loz TV show en chenro mochaknu kendo kitayonu gi DJ mar Mwero, DJ Loz the Street King. Loz TV en ang'o? Loz TV en chenro makelonu jogo matimo gigo mopogore opogore. Ka en comedian, pastor, kata jogo ma in gi inspiration story, kata jogo mapako Nyasaye kokalo e wende mag gospel. Ka achiel kachiel wan e dala mar Mbita kama wabiro tudore gi jowendewa ma Nyanza, kendo chakre nyocha wasetudore gi jogo mopogore opogore. Kaka wuono to wan gi osiepna sana. Nwago kode road show Nairobi, bende most of you ung'eye, but kuom sani Nyasaye otimo maber mwayudo thuolo mwabedo kanyachiel mondo wago story kaka joot, nikech wasetimo madongo, wasepako Nyasaye kanyakla. Koro kawuono to wabiro ng'iyo ni to ngima ne osechopo kanye nyaka nwawere 5 years ago. Mokwongo warwak wendwa e chenro mondo fulnwa nyinge, koka bang'e wago story ka wadhi mbele. Owadwa, karibu sana. Erokamano. Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye mondo med ting'i malo kuom biro e piny mar Mbita. Nyasaye ma jang'wono mondo med chung' kodi, DJ Loz omed miyo gima ichakoni mating'o jo tich Nyasaye malo ni obed gino eki ma piny duto te biro ng'eyo. Kod nyinga iluonga Evangelist Chris Bor. An Jambita dala ka kumidonje ni mae thurwa. Arwako kabisa. Nyasaye mondo ogwedhi. Ji mang'eny nyalo penjo ni to the meaning mar evangelist ni en ang'o? Nikech sani waneno ka kila jawer en mana apostle, evangelist. Ang'o madhi mbele? Mokwongo evangelist ni to ng'is ang'o? Evangelist en ng'ano ma jayalo mayalo wach Nyasaye, kendo en ng'ano ma Nyasaye oketo mondo owuothi e piny kayalo wach Nyasaye ne oganda Nyasaye. To kuma oseyaleno to onyalo chungo kanisa kanyo to keto jok ma owargo to bedo kanyo, to kawo ng'ato to keto kanyo to dhi mbele gi loso chunje mag jok mosewargo. Ko en ng'at mok nyal settle din achiel, to en ng'ano ma wuotho kalero wach Nyasaye kayalo wach kamano. Wow, koro itimo gik moko ariyo, evangelist to kendo in artist. E sama Nyasaye nomiya nema mar wer kanoluonga, noketo gik mopogore kuoma, ministries mang'eny kuoma. Noketa jal manyalo goyo piano, mano kwongo miya mokwongo. Kasto chako keta ng'atno eki manyalo loko Kiswahili, mano be noketa, mabende in bende isebedo janeno kuom kata mane pap maduong' mane wantiere, ineno kana loke makare. Ing'eni gini ok en kuom somo, kech ato kuom CC ok asomo. Awe skul e klas 7, to kata kamano kiwinjo kawuono ka loko Kiswahili kata Kisungu, to ng'eny ji penjo ni to ng'ani somo manade. Koro nyiso ni ka Nyasaye nowara nogolo fuwo to noketo rieko e pacha motimo koro anyalo loko Kisungu, anyalo loko Kiswahili, kendo ochako keto wach machielo kuoma ma en yalo wachno eki. Kasto ochako keto wer, koro sani anyalo pako Nyasaye kamano. Okay, ji mang'eny nyalo penjo to Chris Bor ni owero wende mage. Achiel kachiel wadwa ni mondo igwelnwa ngolo ni moro mondo jogi ong'e. Nitie ngolo nitie wer moro mag gospel moro mani wero Mungu nipe 50-50, nitie moro mani wero Sira Nyasaye, in e ngaina. Wadwaro ni ibilnwa mana achiel kuom magi, kaeto ka watieko to ang' ni ibilnwa manyien. Achiel kachiel nafas en mari, igono kata gimoro dakika 3 kama koka wadhi mbele. DJ Loz nachako gi volume 1 mokwongo. Kinyalo paro, nachako gi wer mawacho ni Yesu abiro iri ka ng'ama orwenyo, kiriweya kenda ka ji oweya, kata ji biro gidigi tol jakondo mola, an abiro iri ga gi an alogna. Yesu abiro iri ka ng'ama orwenyo, kiriweya kenda ka ji oweya, kata ji biro gidigi tol jakondo mola, an abiro iri ga gi an alogna. Joma tindo biro ga gi timbe piny motamo wang', an abiro iri ga gi wareruok na jatelo,
kata osiepe biro gi timbe piny motamo wang'. Mesiana biro ga gi warruokna ka ng'ama orwenyo, kiriweya kenda ka ji oweya, kata ji biro gi digital jakono mola, an abiro iri ga gi analogna. Kamano makiruwe jotich ruoth, to gima mondo ng'eni kendo mar misango to mach osetho. Wow. But then weno ne wiya wil godo. Weno ne mit sana. In fact, sama nochake makoro wacho ni sira Nyasaye. Mane moting'o sira Nyasaye. En moting'o sira. Nitie kaka mane chako. Nichake ni Yesu abiro iri ka ng'ama orwenyo. Abiro iri ka ng'ama orwenyo. Sabiro iri ka ng'ama orwenyo. Japuonj abiro iri ka ng'ama orwenyo. Wadha ng'eni wendi moro mane odonjo e pacha sana. Ok nodonjo e pacha kiwaruok, lakini nitie kaka nodonjo e pacha. Nitie moro mane ka wer anadhi naterga ni Mungu nipe piki piki. Piki piki. Yes. Ne awero wendo kacho ni Mungu nipe 50-50 ba 50-50, Mungu nipe 50-50, niendelee na kazi yako. Ukinipa 100 nitaacha neno lako, nidharau watu nijiringe kama tausi. Mana kana wacho. Chiemo naketo weno ma japikipiki moro ng'isa ni koro kawuono DJ Loz iweyo koro idwa weyo timo mixing mondo ibi bithago stage ka gi pikipiki koro ikwayo pikipiki. But en higni mang'eny sana mosebudho kapok wanenore, but agone Nyasaye erokamano ni otelo ni oriti gi jogi, to an bende orita gi joga manyaka chop kawuono warome dala mar Mbita. Ago erokamano maduong' sana. Amen. Nyasaye mondo gwedhi. Kana chopo kayudo kurwaka achamo ring'o ma sweta. Achamo gweno, ng'eni Nairobi wan ochamo ring'o gweno ok wayude, but kawuono achamo gweno ma sweta. Erokamano. Chris Bor. Nitie penjo moko ma bende ok wanyal kalo ma ok wapenjo, nikech ing'ano matiyo ne Nyasaye kotenore gi yor wer, kendo iwacho ni in evangelist, in ng'at moro ma yalo ne ji. Mokwongo gombo napenji ni to be in gi dalani, nikech wayudo ka joyalo masani tinde gin vijende mang'eny modonjo e yalo. Nitie nyaka vijende masani odonjo kora. In fact, lemo ka sani oting'o kora sana. Miyo ni ng'ane chako kanisa gi ng'ane, to kinyo walo bath jirombe moko dhigo, oonge kata dhako, pok notemo kata kendo. Moro be yudo ni nokelne nyaka dhako moriembo, okele nyaka dhako monyuol man gi nyathi moting'o nyaka ich twins, ochako riembo, to chako nano me kanisa ni kendo lemo. Nyiso ni to be in gi family, apart from mamu gi babu, be in gi nyithindi gi dhako gi dalani. Erokamano DJ Loz. Ok ing'e ni ng'ama war mondo iwuoth gi warruok mar adiera, king'e Nyasaye manowari, to onego bed ni gimokwongo ikwongo ng'iyo ni to be an gi dhako. Ing'e ni jatich Nyasaye ka nigi dhako to gino kelo ladha moro, kendo gino miyo iluori nyaka kuonde midhiye. Sama idhi kata e chokruok moro, kata ng'ato jatich Nyasaye moluonge kanisane, to ichopo kanyo tionge dhako, to gi kimo kaka namielnego Nyasaye cha. Dhano nyalo paro ni samoro ng'ani mielga to ndako geto ga nyarombo moro iye ka. An kane Nyasaye owara bang' kane osewato nakwaye ni Nyasaye kiyie to miya ng'at mabiro luongo ni chiega mang'etna. Muma wacho ni e puodho mar Eden ne ochwe ng'ato miluongo ni Adam. To Adam kane ochwe to ne Ruoth oneno ka ne en complete gi gimoro amora, to nitie gimoro mane oonge go. Mane kata nong'iyo Adam ne nitie, nonyalo wuoyo gi, nonyalo bedo korito le gi gimoro amora manitie e puodho, lakini ne en lonely, ne en kende. Ruoth Nyasaye nowacho ni we mondo atimna nade, achwe ne ng'ato machal koda, agol ng'etne mondo achwe ne ng'at machielo mabiro bedo jakony mare mabiro konye. Sama ne Ruoth ochwecho kamano, noketo mondo Adam obudh e puodhono kende for so long, to noneno mapiyo ni mondo omiye jakony. Tamo an be ka Nyasaye nowara, nakwaye mondo omiya dhako. Nakwayo Nyasaye miya dhako moritore,
ok dhako mabiro yudo gi nyithindo, dhako mabiro yudo kata gi ich, ok kamano kata mosekethore. Nakwayo Nyasaye mondo omiya dhako, to adiera Nyasache en ng'at ma kikwayo gimoro to in be kiritori, ok ni ikwaye to ito tikethori, hapana. Nakwaye to nowinja, nomiya dhako, nomiya nyako manyar kosoko, manyar kobwaye. Nyasaye osegwedhowa kode gi nyithindo 2. First born mara en nyako, iluongo ni Trivia Blessed. Second born mara iluongo ni Noel Faisal. An kod nyithindago gi chiega kendo wadak kodgi kumoro achiel. Dala to pok agoyo, to an gi oda ma pod Nyasaye omiya. Pod apango mar kasetimo arus, nok watimo arus, to bang' kasetimo arus, mapango mbeleni ka, ma kosenyonwa e kanisa mar CTC ka arus masenyono mos, masetieko, kasto bang'e to koro agaga dala, to nying Yesu yudo duong'. Okay, gimano omiyo apenji kamano ba, waseneno ka joyalo masani okaso monde ji. Ywaga ne Yesu. Ywaga ne chi ng'ate mokaso no ywaga kaga chonge piny. Ywaga na mina. Yaani okaso monde ji ni mondo go chonge piny oywagi, to onge gi dhako. Emano omiyo apenjo kamano. Mar ariyo, iwacho ni in evangelist to pok igo dala. Sani kopo ni nyarombo moro biro man gi dalane nokosana gi chwore, ere kaka idwa tatua to in ionge gi dala? Ondiki ni ng'at mantie kuomwa, mantie e iya, duong' moingo ng'ama ni oko. Najakawra ka Daudi ka Jesse. Daudi ne wuoyi matin, to kadiera chutho, Daudi nokonego bed ni dhi kedo gi Goliath. Nikech Goliath ne osekedo nyaka gi jok mosomo lweny, ma bende osego lweny moloye kendo mohinge, to Daudi nokorango mago. Nyiso ni Daudi nong'e ng'ama ne ni kuome. Ing'e ni king'e ng'ama ni kuomi, kiseluongo ni jatich Nyasaye, miseng'e ng'at man kuomi manoluongi, to ok ibi ng'iyo ni ng'ani ng'ama nigi dala kata onge dala. Nikech samoro nyalo bedo ni atin, to jal moseko dalano en ng'at ma samoro wiye oti lwar kendo duong'. To ng'at man kuoma to duong' mohinge. Nyiso ni weche madhi wuoye kodgi ok gin weche na, to gin weche ng'atno man kuoma. Sama koro adawuoyo gi ng'ama duong' mosego dala, ok abi tiyo gi pacha nikech adieri aonge rieko ma dawuo gi ng'ama kamano. To Nyasaye manoseketa that position, manoseketa e komno, jalno nigi teko matatua weche te. To mano emomiyo situation moro amora ma achope, kaka Daudi inya romo go okang' moro matek, iwinjo konyiso ruoth ni ruoth, iwinjo ruodha, sama akawo jamni madhi go e thim, to simba kata dugu obiro dwa mondo omak nyarombona achiel makwayo, tabro weyo prochogochoge talawo mamake gi yie tike, ma ng'am dhoge mayiechi, ma gol nyarombono e dhoge, machak aduokgi dala ka gin kare. Nyiso nang'o? Kata obedo mani gimoro ni nyalo kelni e nyimi maduong', to nikech ing'e ng'at ma in go, ok inyal weyo mar mondo ikony jogo. Adiera serado gi weche ma kamago, ji osebiro kata ma kumadake, iyudo ka ng'at mang'ongo mok kata mbasna biro manyisi jatich Nyasaye bikonywa oda wan gi lweny kama. To kapok adhi kanyo takwongo apenjo Nyasaye wach, tapenjo Nyasaye, jalno biro ira, to ata ng'ama tin, to ruoth in ema niluonga, miya weche manyalo dhi wacho ne jogi mondo gikone in mondo nyingi oyud duong' to ok nyinga. To sama dhi mabedo piny kacha, to Nyasaye maloro weche mabro wacho gi jogi, to gikone nyaka yud ka Nyasaye loch dokne. Okay, e kanisa kamileme, in gi kanisa mari koso ileme e bwo pastor? Sani aleme kanisa mar CTC, mar motelnwa gi jatendwa Apostle George Ambiyo, mane jatendwa motelnwa sani ma bishopwa, to pastor in charge mar kanisa man godo ka iluongo ni Senior Pastor Eric, ma wan godo Mbita, ma Nyasaye noketo wa e lwete. Mane kanisa ma antie for now, ma bende ok ang'e chieng' mabro wuokie, to ageno ni mondo abed kanyo nyaka chieng' ma Nyasaye wuo. Anyalo mana penjo ni to kuom sani, nikech iwer titimo evangelist be, ang'o mitimo mipidhogo nyithindi kaka jalo matiyo ne Nyasaye? Nikech Paulo nowacho niya, kapok nitie muma mowacho nang'o, kani nowacho ni en wuon nokwongo golo sadaka. Ing'e noyudo ka jolewo masani okaso nyirombe nogolo sadaka to gitok gigol. In wuon itimo tich ang'o
mondo ipidh nyithindi nikech macha tich Nyasaye ok en tich mapidho nyithindi. Muma moro ndiko ni Kisungu wacho ni those that works in the garden of the Lord and vineyard, okete ni in the vineyard of the Lord, they shall eat in the vineyard of the Lord. Jogo matiyo e puodho mar Nyasaye, jogo chiemo e puodho mar Nyasaye. DJ Los, adiere nyim Nyasaye, akwanora ni ajawe nyim Nyasaye nikech asetemo yawo tije mopogore opogore. Asebedo gi kar computers, asebedo gi komiliede, asebedo gi kuonde ma iorone ji thumbe, asebedo nyaka gi tije mopogore opogore. Asendiko nyaka ji. To gikone iyudo ka Nyasaye manoluonga ok yiena mondo abed kanyo. Koro inyalo yudo ka samoro ka insist nada bedo kanyo, abedo kanyo ok adhi e tich Nyasaye. Tipo mana ka gimoro okelo wiye ma gik moko wang'. Dichiel. Gik moko okethore. Iyudo ka gik moko lokore upside down. Koro ajadhi ga lamda be Nyasaye en ang'o midwaro koda? To Nyasaye miya duoko ni noluonga. Adiera nyaka nachak tiyo ne Nyasaye gi chuny achiel, kata kok adhi e tijego, to Nyasaye osebedo jakora kendo osebedo kochung' koda. Adamu nanyisi DJ Los ni dhano nowar mopogore. Nyocha ka nwawuoyo kodi ka, ni iwacho ni dhano wigi wil. Nyiso ni ka itimo ne ng'ato gimoro maber, to ng'ato wiye dugo wil, ma sama igone simu tiwinjo onyisi ni to ni adich monde matin ang' nagochi samoro, to wiye dugo wil kendo ok ogochni. Ka samoro kata kobiro kuma kokalo kuma nitie tin ok onyal luoro gik mabiro mondo kik inene, nikech samoro Nyasaye oseketo rea moro. Takwanora ga ng'at ma jahawi kendo jal ma Nyasaye notimo ne ng'wono. Nikech an gima ng'ato otimona wiya kwilgo. Okay, Chris. An gi penjo moko kama nyaka penj. Why only gospel? Ji mang'eny timo angla kendo age mari ni mielo angla makiro kaka ng'ato nduko enungone e ba, to iwacho ni bas kae kama ngima nitie. In kaka Chris, why only gospel? Nyasaye ni notimo ni ang'o? Kata seche moko ni romo gi jokuoge moko nogo wi makiduogi para to wacho ni Nyasaye ni kare ne mewa werni. Seche moko ne dhi mielo joka. Noket ni kata mchele. Oket ni mchele e glass. Mikoni kare konge geno. Wawer gospel. Why only gospel? Ero kamano penjo no. Naparo ni widhi wil kode, but ero kamano kuom penjo no. DJ Los, ng'ato kaka odonjo warruok opogore. Ji opogore, jomoko nya timo neno ni donjo kaka kama, to gikone kinotimo magitimo, miyo nyiso ni ng'ani nok okale gik mowachogi. Dhano loso neno. An mabedo kani, gimomiyo asewuotho e studios, kendo chieng' moro producer moro sani bwana, kaber tanyalo miyi jo pesa moko kata ji adek kende mondo iwer. To kiwero jogi, to jogi dhi miyi pesa maber nikech duol ma in go en duol manyalo go angla maber, kendo inyalo yudo pesa. Nonyisa, tanyise ni bwana, ok ing'eyo gimomiyo apako Nyasaye. Gimomiyo wuoyi matin kaka an kama anyalo bolo ngimana piny, ma wach ni adwa matura gi Nyasaye, chalo kama DJ Los. An kuma antiere ni, beta ka ema donge, kendo beta ka ema some. Onyuola gi dhako iluongo ni Bora Kech, ma nyaka rachunyo Kanjira. Dhako ma Nyasaye nochweyo gi chia to gi ber minyalo ne. DJ Los minwa ne jaber. Dhako ne lando, dhako ne kwar. Igombo mamau. DJ Los we apim dhako ne ber. Okay. Sorry koko donjo kama waikra. DJ Los kiweyo kuom ber. To minwa ne jaber. Ne en dhako mani gi figa, gi gimoro amora minyalo dwar kuom dhako. Otemo dhi katedo, koni gi kocha. Otemo kinyuome. DJ Los, to chuo mane nyuome, ne jwang'e ne riembe riemba. Mano mamawa. Onyuolo nyithindo 4, chuo 2 to gi nyiri 2.
E odno ane matinie, ane last born. To an matin ni an be moka somo, jochiende notama somo. DJ Los, minwa notemo wuotho. Kodhi inyuome, tiriembe, inyuome, tiriembe, inyuome, tiriembe. Los notamore ni koro ok ochako dhi katedo. Owacho ni adamo napang ot mondo adag gi nyithinda. Nopango ode maber kendo ne wadak kode gi kwe. Kendo nonyalo chiemo maber, nonyalo nindo maber. Kata kamano DJ Los ayany noromowa. Kuonde mane wadake ninyalo luongwa ni wan nyithi ochot. Kendo piny ne nyalo nenowa ka gima wan nyithi ochot. Ne waonge kwe e ngimawa kod odwa. Dhako moro nobiro chieng' moro godhiambo to onyiso minwa ni nyaka rachuonyo ayudo ni dichuo manyalo kende gi nyithindgi. Eka minwa be noyie nikech en be nowinjo ka yany oromo nyithinde. Nonyiso minwa ni odwa gamo minwa. Ne minwa oyie mondo ogame. Ka noseyie, minwa nobedo kodwa piny mopimonwa gotieno. Nwamor DJ Los. Mochuno wafundo gigewa immediately gotieno no. Mondo kiny obi oterwa kuom wuonwa. Ka nwasefundo gigewa, ne wachiemo nwadonje nindo. Sa 12 okinyi, dhakono nomondo odwa. Mobiro oting'owa gi minwa. Oterowa e piny mar Gemrangwe. Noterowa kuro mondo wadhi ir wuonwa. Ne wadhi ir wuonwa DJ Los. Ka nwachopo e dalano, nwayudo jaduong' modongo mopidho yie tike. Jaduong' morwako nyasa. Ka nwadonjo kanyo, ne wabedo nwarwako jaduong', jaduong' be norwakowa. DJ Los nwadak e dalano gi kwe, nwadak e dalano gi mor. Kendo jaduong' norwakowa ka nyithinde. To ka norwakowa kamano, DJ Los, gima ne chijo chuny minwa kata maramo chuny minwa, mane chando chunye mane onge go kwe, ne en wach achiel. Los dalano onge wendo ma donjo odiochieng' ka piny ler. Dalawa no ne en dala ma welo ne donjo gotieno ka piny olil chakre sa 4:05 otieno kama. Kendo welo ma donjo e dalawa ne gin welo man gi mitokni matiende gidongo mag Prado. Samoro kineno ka dhako modonjo e dalawa obiro gi diel marateng', samoro moro obiro gi gweno, samoro moro obiro gi apiko to oting'o samoro gweno marateng' ti. Gweno go kwe ka kalo donjo e ot moro manitiere kanyo manolosi e dier dala kanyo, ma en dhode iloro godiochieng' otieno ema iyawe. DJ Los chuny minwa ne chano to tich mane ma jaduong' nitie e dala ka. DJ Los minwa ne onge kwe. Ke chunye ne chandore. Samoro nwaparo ni sama gweno donjo kamano, kiny ne nwanyalo chamo gweno. To kata kamano, ka piny ru to ok wane kuma gweno odhiye. Chieng' moro mamawa owacho ni odwa mondo ong'i en tang'o mitimo e ot ma e dier dalani. Odwa mondo otim gimiluongo ni investigation. Kata kachero gi dholuo. Eka chieng' no, anyalo paro wiya ok nyal wil, ne en chieng' tich abich gotieno kama gimoro sa 7. Geche mag Prado matiende gidongo nodonjo e dalawa kaluwore, geche 4. Ka ginego taya, gichwado hazard giluwore gidonjo. DJ Los ne gidhi ma gichung' e nyim dhoot ma e dier dala. Eka welo nolor e gari modonjo e ot. Odno ne en od lo manorwadh kode tok otieki, ne en gotuchi otuchi moko. Los minwa norito ka welo go osedonjo e ot to oloronwa dhoot nikech wan sa asaya ma welo donjo to nwawuok wachung' e dhoot. Nok wanindi, wanindo late kabisa nikech gik mane timore e dala. Minwa noloro dhoot gi oko to olworo gi e tok ot mondo olidh ong'i tang'o mitimo e odni. Eka minwa nong'icho gi otuchi. Oneno ka dichuo moluongo ni chuore. Gimo manorwakorego nochiche. To dichuo ka dichuo manobiro gi mitoka noting'o nyathi matin DJ Los. Nyathi sikul morwako uniform. Notwe lwete, otwe tiende, otwe wang'e, otwe dhoge. DJ Los minwa nomedo rango gini. To minwa neno
Ka nyithindo gi opiel penj kama to ng'ato ochung'e but nyathi mobirogo. Eka nomedo rango to aneno ka dichuo moluongo nyithindo ka chapni e lowo kacha kama to twegi ok ginyal chungo malo. Min omedo rango noneno ka chuore okawo buru to odhi okudho kuom nyithindo ka. To nyithindo ka pachgi olal. Ka nyithindo ka pachgi oselal to oneno ka chuore okawo pala motwe piere gotamba marakwar. DJ Los to dhi to go chonge piny but nyathi mokwongo to mako dho nyathino to ng'ado ng'ut nyathino ka ng'ama ng'ado gweno. Los minwa dende notetni oringo koduogo ot mwalo pi wang'e chwer. Otetni kabisa. Oringo biro yawo dhot odonjo e ot to loro dhot gi iye. Ka noloro dhot to mwa penje ni to mama ang'o matimore? Nobwogowa kabisa. To penj mama ang'o matimore? To minwa nobedo e kitanda DJ Los to omako dhoge kama to mere madeye to pi wang'e chwe to tetni. Nokonyal wuoyo, noling' aling'a. Eka owadwa penje to mama iywago ang'o? Minwa nok nyal wuoyo. Mama ang'o matimi? Minwa nok nyal wuoyo DJ Los. Noling' aling'a dende tetni to omako dhoge to pi wang'e chwe to mere madeye. Owadwa nokawo onget to oume go. Kaparo ni koyo chame otuo. Koseume e korka odhi otulia ma dende oduogo chien mokwe. Kaka nokweno DJ Los nochungo dichiel to wacho nyithinda funduru lepu wadhi waya ka. Los ne wachako fundo lepwa e yor haraka. To kwatieko fundo lepwa to nyamera de penj mama ni mama wadhi kanye? Tang'o mi waya e dalani. DJ Los minwa nowacho ni dhi pimonu mbele. Nyathiwa manyako en ng'at moro manyaka mar jaramo. To noramo wacho ni nyaka inyiswa mondi gimomiyo wawuok ka gotieno no. To mama nochuno mondo opimnwa weche mapimonegi. Kaka noneno kaka ninego nyithindo matindo maonge ketho. Ne wawuok mondo wawuog e dalano gotieno no mondo waringi waya. Los gimomiyo anyisi ni samoro kineno ka ng'ato nie warruok. Nitie gimomiyo ng'ato ok nyal jwang'o warruok. Emomiyo ng'ato penjore ipenja tang'o miyo gospel ema wacho ni nyaka mokie to kik ajwang' gospel mondo adhi e piny. Los ng'ato koneni kipako Nyasaye kimiel ni Nyasaye. Los ng'ato nyalo wuoyo kuomi. Ng'ato nyalo wacho to magi to miel ni Nyasaye nade. Los ng'ato nyalo wuoyo kuomi ma wach weche mang'eny nikech ok ong'eyi, ok kia gimikale. Los ng'ato nyalo ng'iyi ma sama ipako Nyasaye to nyalo neni ka ng'at moro matugo e nyim Nyasaye. Ng'ato nyalo kawi samoro oneno ka jawer moro kaka otimore marach opani in bende chal kamano. Los dhano opogore. Nitie gimomiyo ng'ato donjo kuom warruok. To nitie gimomiyo ng'ato twere gi Nyasaye. Los ema nyisi ni an apogora gi jok ma samoro ineno. Chieng' monuo kodi mpaka tiwacho ni wachalre. Los wapogore. Wapogore. Nikech kaka nadonje opogore kaka ng'ama chielo nodonje. Los nwawuok gotieno kwaringo mondo wadhiyo. Wawuok e dalano. Ne wawuok e rangach matok dala. We mona nyisi ni an gi nyiminena gi owadwa achiel wan ema nwakalo dho rangach. Minwa nokokalo dho rangach. Minwa nopodho piny e dala kanyo. Sama nopodho kamano to nyisowa nyithinda ringru matek kik ung'eng'eu. Los nwaringo otieno mwawe nyaka lepwa manosefundo. Sama minwa nopodho. Ne waringo matek Los wan gi nyithindwa. Minwa nowe chien mok wang'iyo kata ng'ewa. Los nwaringo mwawuotho gi tiendewa from Gemrangwe nyaka Mbita ka. Ka nwabiro nyamera maduong' nong'e kuma nyamin mama otede. Noterowa nyaka ka nyamin mamawa. Ne wachopo late nwadhi waduong'o dhot noyawnwa. Ka nwadonjo ne olo pi kuomwa. Noluokwa. Nwaonge teko. Nomiwa chiemo Los. Ne wachiemo. Ne wapimo ne nyamin mama. Nwasaye ni kiyie to ring iom mamawa
mama waweyo kuma nopodhe cha. Nowacho ni oyo nindwa na nyithinda kiny nadhi aom nyamera. Adiera nwadonje e nindo. Ma nong'eyo kuma nwapimone no. Kech ong'eyo kuonde go. Okinyi nowuok mondo odhi oom minwa. Nodhi nwarite mondo oduogi mamawa. Nwarito nyamin mamawa mondo oduogi mamawa. Nyagimoro sa 1 otieno. Noduogo koting'o rabolo. Moko nonyiewo nwa rodi. To kwapenje ni to ere mama, pi wang'e nochako chwer malit koywak. Nokawa to ting'a. Koseting'a kama, to okawo nyithindwa bende omako kama. To ketowa kuome. To nyisowa ni nyithinda, dak nuwachna ni mama u ne tuo. Mondo abi akaw nyamera tero osiptal. DJ Loz, ne wanyise ni mama wa nok tuo. Mama wa nowe mana kopodho piny. To nonyisowa ni owinjo. Jalcha nonyisa ni mama u osebedo matuo. Owadu maduong' nokwalo dhiang', odhi ouso, olal godo kodu, pok onenou. To nikech ong'e malong'o ni dhiang'no en maru, nokomanyo owadu, noweu kamano nikech minu ne en go. Mama u osebedo matuo, osechandore gi mama u kothiedho. Mama u otho tich 5 mokalo. Mano oseiko, osiemone liel kuma noike minwa. No, okay, kidogo to. Samane uwuok kacha muchopo ka nyamin mama u. Nodhi kinyne kuso nokawo ndalo adi kokodhi? Nodhi adhia kinyne, gokinyi ma piny oru godo no. Mondo odhi om mamawa. Mano ne en tich adi? Ne gino timore on Friday gotieno, sa 6. Otieno madhi 7. Koro kodhi kinyne Saturday, to emong'ise ni notho Friday. Notho Friday manokalo. Ok Friday manyoro no. Friday manokalo. To uto wuok Friday manyoro. Friday manyoro no. To mama u nowe Friday manyoro. Nowe Friday manyoro no. To odhi Saturday. To nyise ni mama wa notho tich 5 manokalo cha. Manoseike. Ne wanyise ni minwa nokotho. Ochuno mondo wadogi dala cha mondo dwa confirm. No kawo gari chieng' Saturday no. Okinyi. Kech nyamin mama wa ne nigi pesa kabisa okende gi ng'ama nomeo. Nodhi Saturday gokinyi? Saturday gokinyi no. To duogo sa adi? Mama wa noduogo gimoro sa 1 otieno. Warite moduogi mama wa. To duogo kende sa 1 otieno. Koro sa 1 otieno ema nwaywake, mkara nindo notamowa. Maka gimoro Sunday, nwa insist mondo wadogi. Koro wadok Sunday gokinyi mang'ech. Mondo wadog wang'i ane ka be mama wa ne kacha adiera. Lozo nwadok gi chuo 4 koting'o pau gi gembe. Mondo wadog wapur kacha wang'i ka minwa ne kanyo. Ka nwadhi e dala no, nwachopo. Noterwa nyaka kuma liel ne nitie. Los chuo nopuro. Chuo nopuro tikunyo. Nopuro mokuny. Ka nochopo piny makoro ielo mos kamago pau ne en gima thany thany. Law mama wa ema nokuongo gol. Ne gielo mos, ne giyudo minwa kopiel piny e bur kanyo. Los. Ka lepwa manoweyo ka noum godo wang'e nyaka bunde ka. Chakre bunde nyaka piny noum go boke. Otieno manwaringo wawe minwa no ema dichuo nonego e merwa moiko minwa. Piny mar Game Los. Nochuno mondo nyamin mama wa or sanduk gi sechego. Mondo chak oik minwa. Nobath sanduki gi jomoko moket minwa moik game kanyo. Iwinjo ka luongra ni Chris Bor. Bor ni ok en wuonwa. En chuor nyamin mama wa manokawa manodak Gombita kanyo. Los nwaduogo kwaseiko merwa. Ne wawe minwa e piny mar game. Aduogo Gombita. Nyamin mama wa. Namanyo wuonwa. Ayudo ni wuonwa iluongo ni Onyango Maoro. Majagera kaskunga ka. Ne girwaka mabedo kanyo. Ma in jagina adi koro? Ma koro ne agik gimoro higa 15-16 ka. To gicha notimore ki jagina adi? Gino timore ka nitie gimoro higa gimoro 8-9 kanyo.
To okay, ne un nyithindo adi total to ng'ama ne duong'? Wan nyithindo 4, chuo 2 to gi nyiri 2. Ng'ama duong' e wadwa en nyako. To ng'ama luwe en wuoyi ma en dichuo. Kaso mar adek en nyako, then an last born. An ema koro atin e wadwa. Atemo somo Usare ka. To jochiende nyithindo mane wuonwa nego ka loso dugo mochiena mbita ka. Maka bede klas kama, tano ka nyithindo 2 tuch koni, 2 tuch koni. Dhogi golo reme klas 7 tam 3. Mochiena motama somo. Wero moro awero katimo go nenda. Ang'e ni pok iwinje. Mawacho ni hera mane miya osiepna odhiero wang'a. Wasigu ng'iya gi chien chien pe wang'i chwer. Weya monda nyisue jothurwa gimomiyo wara. An nokoluonga osiepna be nokochuna. Neno kwanya osiepna kaneni chiena. Neno yuda embeta kawuotha wuotha. Sikul aweyo jothurwa e klas 7. Nikech chiena jothurwa embeta wakanyo. Jomoko nyiera gi chien chien giwuoyo kuoma. Jogi nena ka ng'amorano. Amen. Koro werno awere katimo go nenda kuma Nyasaye nogola. Emomiyo denge jatich Nyasaye manowero Yesu loyana. Ema nolamona Nyasaye piny mar mbita ka kolos chokruok gi kanisa madwaro kod chang. Mbita ka ema ne olamona Nyasaye ka janeko nodhi tuke nyim injili. Sama nokelo injili kane chiena. To Nyasaye ma jang'wono. Nyasach nyithindgi, Nyasaye maneno gi kuma bor. Mamwa wacho ni din bed Ruoth Nyasaye ok jaka korwa. Kara wato de korwa chal nade. Nyasaye no nodoko jaka kora. To Nyasaye no nomako bada. Emomiyo ahero wer moro mawacho ni isebedo jakora. Adiera Nyasaye osebedo jaka kora. To Nyasaye no osetimo nang'o DJ Los. To omiyo nyaka kawuono kuma chopeni awacho ni nyinge mondo oyud duong'. Okay, nitie penjo ma koka penji to kata mana joneno maro biro wacho ni gima apenji otama to ok anyal koso moka penji. Daher mar penji niya, sama ne uyudo kama dhini oiki muchako wike kendo, atua mane munukawa apart from ik? Atua manokawo ne onge kaluwore ni jogi noketo allegation madongo kuomwa. Mokwongo nowach ni owadwa maduong' nokwalo dhiang' modhi ouso. Ne gichako kelo wach kasto bende janeno manoneno ka nego minwa ne onge. Omiyo nyamin mamawa nokotimo gimoro amora. Noweya weche kamano modhi moiko kech jalni be nosetero nyaka dhok mag minwa. Koro mano ne chiege. Makanye mano ike nyaka kawuono ni? Minwa ni gem kanyo nyaka sani kendo chokene ni kanyo. To an kech wan nwang'eyo gima notimore. Kendo nopimnwa to be nwang'e ndalo mane wantie. Na promise no kachaka dok e dalano. Owadwa achiel ma wan go odok ogedo kuro nikech minwa no ikanyo. Atoto nawacho na gedo mbita ka. Be isedhi milime? Owadwa kuma entie. Nawacho nok nadok e dalano. To my word is my bond. To bende osepimonu kata ni maybe jaduong' no maybe nolokore owarore kata maybe ne otho kata gika pon maybe dhi mbele? DJ Los jaduong' no otemo loko owadwa janeko. Kech nong'eno owadwa biro kawo lot nokonyuolo owadwa. En onge nyathi. Gik mosetimo ng'eny ma kachako timo neno no to apani piny nyalo ru kapod atime. Nikech omiya ngale kamano. Jaduong' no temo nyaka loko owadwa janeko. Ko owadwa ni Mombasa. No owadwa duogo moluonga mwadwa romo kode rodi ma wadhi nyaka e dalano mondo odhi odwar lo mondo ogedi. To ko owadwa dok to oloko owadwa janeko. DJ Los nwa mondo go owadwa ka jalemo moro manowuok e piny mar Oyugis nobiro molemo ne owadwa oketwa gokinyi an go owadwa no wamondo nam mbita ka kanyamin mama waka wamondo nam to wakawo pi to waolo gi e tokwa kama ka wan duk thireth kaka nonyuolwa sa 11 kapok ng'ato donjo e nam. Mano ng'ama ne keto? Mano jalemo no mondo olok ne owadwa dhoch. Nikech niwacho ni wuonwa cha ne dwa mondo otieke. DJ Los kok Nyasaye manadonje manokonyo owadwa ma kawuono owadwa ni dalano. Jaduong' no sani osenindo loka.
we mondo akundi jilos ni kata obed mana ajuoga maduong' marom nade, Nyasaye ajuoga mar ajuoke. To pesa mane go ka bende nodong' maybe wadu noyudo pesa wealth moro manoweyo nikech ne wacho ni mwandu chal ka gima ne donjo e dalani kaluwore gi 1 to 3 maybe mane dhi mbele. Jilos dalano ne onge mwandu kata achiel. Dala ajuoga onge gima ber manitie. Dala ajuoga onge mwandu. Nikech dalano geche to ne donje. To anyalo koni mganga ajuoga minowacho ni bi malos ni gimoro no, en onge kata gimoro, en minowuoyo no. An gi neno kendo an gi ng'eyo kuom ajuoga. Momiyo chunya ochaya ajuoga manyalo ndiko e signboard ni bi mondo amiyi yath mar ohala, to eto ohande ni in emodware pesa kuomi. En dak olose mare ni mondo oyud pesa. Kata dak oyawe duka mondo. Dak oyawe duka mondo ji onyiepe, ito duka ni odwa losoni. Ajuoga onge gimoro. Dalano ne onge gimoro. Okay, Chris Bor. Ayuno ka stochi lit sana. Kendo nyaka chak timo interview. Aparo ni ma is the 4th story modonjo na malit sana. But all in all wawacho ni Nyasaye nyalo. Kendo Nyasaye nitiere. Anyalo mana dok korka music koni. Kech sabe ng'enyo neno ka en saa 6 otieno to piny be koro lel. But mano tok nyal tamo dhi mbele. Mak mana ni tie story moka nyal koso moka penji. Maswali moka nyal koso moka penji. Apenji ni ya Chris. Sani ine gospel industry. Kendo unachiel kuom jogo ma wende gitimo maber sana. Okawach timo maber, maybe nitie joma wende gitimo maber moingo marino, mong'ere. But when it's come to the strong message ma ng'ato nyalo deliver, I think your song maybe can be the best. And they are the best. Okay, apenjo niya. Nyaki donje industry kae. Wacho ni sani okiti. Challenge mane mikale kaka jawer e industry ka. Nikech ma be chal nam. DJ Loz, anyalo wacho, an ahero na wacho adieri, nikech ang'e ni ng'at mantie oko kacha, ma sani saboro nyalo bedo ni nena, adwa ni mondo ng'e ni Nyasaye nitie. To mama wacho ni wachuru adieri, to adieri noketu thuolo. Ajatemo ga neno ni nyim ji, to kendo atime kinde ka kinde. DJ Loz kane pok adonjo e industry mar wer, ne anyalo timo gimiluongo ni adate nyiri ma jonyuolgi nigi pesa, kendo nanyalo dhi ir nyithindo ma nyiri mondo ayud kaka ginyalo kwalona pesa kuom jonyuolgi mondo gikelna mondo apidhrago, achiemgo, nikech piny nodong' koda. Kendo anyalo paro kata kasekendo, gima anyalo timo ne onge, nikech pok nayudo warruok mar chuny. Ne anyalo paro kadhi kata kuom mine madongo mondo omiya pesa moro mondo adhi akonyrago. DJ Loz mbita ka atimo madongo, nikech kanadhi ir mama maduong' to mama ne nyalo kona ni mondo aterra kode korka okonya. Adiera natimo kamano DJ Loz mondo eka ayud ka akonyora. Nitie moro nomiya michele gi ring'o. Awero wenda mar hera mane miano. Ka nomiya michele gi ring'o, nachamo DJ Loz. Kasechamo, en gimoro madhi saa 2 otieno, noluonga mondo adhi ode, nikech nonyisa ni it was on a Sunday. Sani kosetieko church, kosea e church, to odhi dhi e tich, to owuok gimoro saa 1 e tich, to odhi e ode. Koro adhi ode gimoro saa 2 kama, adhi yudo ka en thuolo mondo adhi achiem, to pesa modhi miya mondo akonygo ngimana. Loz kanadhi kuom dhakoni, to dhakoni nomiya michele gi ring'o machamo. Kosemiya, to oloro dhot, to gamo pala moko ma Masai ting'o ka. To kowuodho kama, to nyisa ni ipenja ni ing'e gini, takoni ni gini ang'eyo. Mano pala mag Masai. To nyisa ni gima atimo kode, anyise ni akia. To nyisa ni ibiro ng'e gima atimo kode otieno masani. To kokitimo gima adhi koni. To onyisa ni mondo atera kode, eka awuog e ode kangima. DJ Loz, e nyim Nyasaye, naterora gi dhako madayo mang'ongo otieno nyaka saa 11 okinyi
mondo eka awuog ka ngima. Loso asekale matek, to Nyasaye ok nen kaka dhano. Mbita ka jombita nya timoni neno, kendo nondiki mamani kana asetimo kamano, noduogo dhi ochako lando ne mon wetene kona kakalo, topimo ne mon magielore go ni aseterora kode. Bagiro nodhi miyo mine mamoko ochako lando wachni, moluonga ni jachode, mbita waka. Mondik nyinga e toka, ji ondiko ne jachode ma kumakalo dhano ng'iya, dhano wacho ni ne jachode cha. Nadhi abedo ng'at molil ma piny ok dwar. Ma nyaka kanisa manadonje, kadhi kanisa moro to dhano ok dwara, dhano nena ka jachode madhi kelo chode e kanisa. DJ Los piny nok dwara, to kare kata ne dhano ok dwara kamano, to Nyasaye to ne dwara. Gima nafwenyo ni kare kibedo maber ne piny, to irach ne polo. To kibedo marach ne piny, tiber ne polo. DJ Los, agoni Nyasaye erokamano, nikech de bed ni dhano neno, Nyasaye neno kaka dhano neno, to kawuono Kimi osenega. De bed ni Nyasaye neno kaka dhano neno, kawuono koro ok angima. Mano noyudo ka pok ichako wer. Mano oyudo kapok achako wer. DJ Los, asanora mbita ka. Jombita gi ong'eyo. Kata kawuono ka gineno ka chung' apako Nyasaye, jomoko nyalo timo nenda. Kendi gin owuon. Mawachna adieri, jali Nyasaye ogolo mabor. DJ Los, Nyasaye ma jang'uono. Atimo noga kono ji pile na adieri, kata kawuono ema adhi e pim, to dhano yudo ka aonge tuo mar okimi. Ne ji owacho nani an natho go okimi. To kawuono remba ni onge okimi. To be ne in gokimi? Aonge go. To be niseyudo? Pok nayudo. Abiro napenji swali moro matin. Kapok aduogo mane swali mana penji, nikech natie swali mana penji to kidwoke, e chak ihad noneno moro mamano be pod sawa, pod wadhi adhiya masawa. To, mamani tok terruok kodi, goloni pale moterore kodi, atua mane manikawo? DJ Los, sama nacharom kamacha, kaka nachalo cha, gi condition mane antie, onge gima nang'eyo. Mana kaka dakoni nitiere ng'ato ka ng'ato nigi age mong'e gimoro. Sani kuma chope ni, nitie gima ok nyal timona, ma idhi to court free. Ang'e my rights. To kata mana kingdom mar Nyasaye ka, I know my rights. Ma ka nitie gima jasigu temo timona, tang'eyo kaka nyalo chome. Ambiyo nopuonjowa ni nitie kaka inyalo donjo ne jasigu gi articles. Nitiere ndiko ma kisiro go wachno, to Nyasaye donje gino. Koro sani ang'e gik manyalo timo, to by that time gi age cha, gima nyalo timo ne onge. To mamano be ngima? Mama nosenindo. Nosetho. Okay, koro adwa ni mondo iduoka swali moro ka. Challenges mage misekale wer ka nyaka ne chak wer? Asekale challenges mang'eny kaka asepimoni, kaka maga asekale ajara. Nyaka ichak wer? Nyaka chak wer, nyaka chak wer magol wer mokwongo mar analog. Sama nagolo analog, akale wuotho gi tienda. Adhi e chokruoge, kaoge fare miorona, adhi awer e liete, jotich Nyasaye moko luonga, adhi ago crusade, katieko tikawo siling 150, iketona e bahasa kaka moro noluonga Yugis. Aninde hotel mar gorofa mamalo maduong', kendo alwokora gi pi maliet, adiyo korot, pi wuok, achamo gweno, achamo gik malich, to oda to awe marach. To katieko chokruok, tinyisa jatich Nyasaye, bahasa ni kik kiel ka, kik kiele ka, adhi amak tene mama, dhi ogwedhi. Gima ne konya ni nauso CD, koro transport matiyogo ne gin CD na. To kachopo e ot ayudo siling 150 e bahasa. Adiera mago challenges manakalie. Kuonde moko minyalo dhiye, kisedhi to kata kar nindo ok miyi, imanyo kumininde. Samoro adhi abasora e tie 10 moro, kanyo ema aninde, to kiny apako apaka Nyasaye kama kawaida. Asekale duk, naonge lewni. By that time, nanyalo kwayo nanga. Iwinjo kawacho wena moro macho ni, sama onge nangano manyalo rwako ga jakono mola, Mesia imiya nangano manyalo rwako ga. Gigo ni e YouTube, king'iyo tibro neno karwako law kanyo moti kakwa Nyasaye ni sama onge nanga manyalo rwako, Nyasaye mondo imiya nanga. Nakwayo law DJ Los kadhi e chokruok. Anyalo paro chieng' moro akwayo osiepna moro nanga mondo adhi e chokruok moro e kanisa miluongo ni Philadelphia.
kwadhi e chokruok to ka nonego bed ni waduogo on Sunday bang' chokruok to koth nochwe marach, koro koth nodhi ochwe motamo mitoka ok nyal ringo, waduogo chieng' Sunday, chieng' Monday gokinyi. To kwaduogo Monday to kwachopo omera ayudo ka wuon nanga rita, koro ing'e ni gach sikul mane waidho moting'o ji oloro ji Rusinga dukni malo kuma dhano ng'enye. Koro kwalor kanyo to ondita ita ji olor, to kaloni tapo mana kobiro ywaya mani bwana biane ka mako ng'ut law, nonego iduog karang'o gi lawa, tibudhogo nang'o, to kapok aduogo cha to osethala. DJ Los be kata osepami neno ka sulwe moko riedo kama podi mawinjo ka bigo ndi nothala mabedo piny gi siana kanyo. Joma ne wadhi go chokruok ng'ama ne nyalo biro mondo okonya ne onge ji ng'iya gi chien. DJ Los jali nolonya nanga kanyo, nanga ne kanyo makata jok mana dhi go chokruok nok nyal teteana, budho gi nanga molonya na kanyo madong' gi box ama emomiyo DJ Los ahero rwako kinyasa magika kata an mana gi nanga machal nade, kata jaoda kwera ni winjo lony gini to ok alony nikech macha ne antie gi box alilo, to jalcha nolonya madong' gi box ama bede kanyo ma Los wacho ni sama onge nangano manyalo rwako ga jakondo mula Mesia imiya nangano mabiro rwako ga. Wow. Okay, apenji nyaka nichak wer. Faida mane miseyudo? Nikech kwano ni iwuotho gi tiendi, ne ok chuli, be sani chuli? To be sani rwako nanga, to bende pod ikwecho koso in gi lepi? DJ Los sama wuoyo kodi ni kata king'iya are malo wiya nyaka e tienda, bono kalawa marwako ni ma Nigeria style. Pesa dik ma? Ma sani kitwang'o to gimoro 3,500 kanyo lwak kitwang'e full. Mano kidhi e fundi ma cheap. Kidhi e fundi ma cheap. DJ Los sani apogo amiyo ji lewni, nyithi kiye wetena maonge go an bende amiyogi lewni. Jaoda nyalo bedo janeno ni apogo lewni. Nasomo wach achiel mawacho ni kichiwo to imbe Nyasaye nochiwni, kik ibed nyathi kich ma in idwaro ni mondo omiyi to ito to ok imi ji. Onego imbe ipuonjri golo ka Nyasaye gwedhi. Sani DJ Los ok akwechi, sani kaka adhi e chokruok igwedha, kata in nisenene e pap kuma ne wantiere cha. Naneno mambe katieko interview to adwa ni igwedha. Ogwedha kendo Nyasaye kuno madhiye kachako wer ne Nyasaye to ineno ka mbi mar Nyasaye chaki makwaga Nyasaye kapok adonjo e pap. Nyasaye ogol chunje mag sunga e ngimana, ogol chunje mag ng'ayi mag ting'ruok, ogol e ngimana to mondo ng'uono ni mondo obed kuoma. Mondo sama pake an gi kayudo duong' to en mondo iduong'. Nyasaye ong'eyo chandruok makalie, ong'eyo na onge pesa. To emomiyo ka sama adhi kacha natimo ne mamawa Mrs. Chairman moro ma church neno ni pesa mane antiere go Nyasaye nomiya welo maka yuocha nobiro lima, to narumo gi pesa madong' makata gima nwadhi chamo gotieno ne onge. To harakati mane chunya nosewuoyo masewacho ni to koro an gi welo adhi yudo wich kuot, otieno ma koro adhi chamo ang'o? Nikech an sama atiyo ne Nyasaye ma kanisawa ok ati kaketo target ni mondo ochula, tatiyo kaketo target ni mondo Nyasaye otim nade, oyud duong'. Koro sama ne achopo chunya paro ni adhi chamo ang'o, to adhi e kanisa kacha talamo Nyasaye kapok nadhi e pap. To Nyasaye chiemo te asechamo lunch ka gi joga, to koro sapa wadhi timo nikech chokruok orumo. Ruoth ka en adier ni iluonga to we mondo kik ikwod wiya, to kaselamo Nyasaye to adhi e pap. DJ Los adieri akoni maonge kiawa ni sama achako wer kacha dong' ineno gi wang'i, ineno gima Dhi otimo. En adi kama. Mano to siri yangu. Okay, Chris Bor, apenji mana ni to. Chris Bor, okay, amor sana. Ka nitie interview sama nochopo sama ne wadwa ywak, lakini sani koro Nyasaye ochako kelo ng'uono kendo wanyiero. Chris Bor, sani in gi wenda di so far? Sani asegolo volume 1 moting'o wende 6. Achako golo volume 2 mar Mungu nipe 50-50. Volume 1 en analog moting'o wende 6. Volume 2 en Mungu nipe 50-50 moting'o wende 7. Volume 3 en wer mawacho ni era mane miya odhiero wang'a.
mano bende oting'o wende 8. Volume 4 magolo mogik en mawacho Yesu sirikal biro, mawacho Yesu sirikal biro manyien, ma latest mane iwinjoni, en bende oting'o wende madhi koro 8. Okay. Mabe pok orumo, bathe moro nitiere studio, pok atiekogi nikech pod anyonogi kanyo, pod omenda pod tin kamano. Okay, apenji mana ni to social media tiyudri nade? Ayudora e YouTube kanyo ayudora gi Chris Bor. TikTok pok adonje, akia kata kidonje. Ang'eni kaka koro ayudi ni bro konya mondo achop e TikTok kanyo. But YouTube to antiere gi Chris Bor. Borno ema changanya ji. Dhano ng'e ndiko Chris to Bor to gikia ndiko. Koro Bor ni ka ng'ato ndike to ndiko B-O-R. Mana kamano. B-O-R. Chris Bor. To wende nago dhi bira kanyo kama, to subscribe, to like, to yudogi, to winjogi. Okara dhi mang'eny, kesa bende ng'eny, agombo ni mondo awei, to kapok awei tadwaro ni mondo ni igonwa ngulu moro mondo wa enjoy, ing'e ni wadwa ywak. Koro gonwa wer moro mamit, unless ka nitie mana giminyalo medo, mani idwa medo, kati gonwa ngulu, at ka onge, to chwadnwa mana ngulu mondo walor. Wach mana medo en ni jawinjona kuma intie, ada mondo ing'e ni Yesu sirikal biro. Kata obedo mana ni piny ochopo e kinde mag giko kama, ondike muma ni kinde mag giko gik manotimre nonere e lela, to kawuono waneno e lela. Awero e kanda kanyo mabe wendo ni YouTube mawacho ni kinde giko osechopo. Gik matimore waneno, to akwayo ruothi mondo okaw gari, ke jachien osekaw gari riembo kochomo go bugo. To kanyo bende mawere wer moro magwedha mawacho ni an dhier ojoga. Dhier nyalo mi chai, nyanga moko nego beni chai. Mane madwani go? Dhier nyalo mi wuoyo kuomi, nyanga moko nego beni wuoyo kuomi. Chaka tiende. Kanya wero ni Ng'ada go ni gita ya. Okay. Awere kawacho ni an dhier ojoga, dhier ojoga, kiris dhier ojoga, Jehova yie ikony ngimana. Dhier ojoga, ojoga, ine wuon mwandu, baba miya, yie ikony ngimana. Ng'ama luyi onge, ojoga, wuon mwandu yo, ojoga, an adwari baba, ojoga, yie ikony ngimana. Ni dhier nyalo miyo chai gi jalo moko nengo chai. Dhier omiyo chai gi jalo moko nengo chai. Dhier nyalo miyo ikulri ne jalo moko nengo ikulri ne. Dhier omiyo ikulori ne jalo moko nengo ikulri ne. Dhier nyalo miyo wachi gi jalo moko nengo wachi. Dhier omiyo wachi gi jalo moko nengo wachi. Dhier ojoga, an dhier ojoga, kiris dhier ojoga, Jehova yie ikony ngimana. Ni dhier nyalo miyo iti med ne jalo moko nengo itine. Dhier omiyo itiyo med ne jalo moko nengo itine. Dhier ojoga, ojoga, yie ikony ngimana. But they went message sana. Kata dhier ojoga. In fact, no wachne chakruok mar ero pesa e chakruok mar richo duto. Tanyalo wacho ni chakruok mar koso pesa e chakruok mar richo duto. Nikech onge ng'ama dhi kwelo ka nigi pesa. Onge ng'ama dhi chodo ka nigi pesa. kata tich Nyasaye ok di tiki onge pesa. pesa. Kone Nairobi yud ko inange ni nyako momewo no chunge orwako skat maching sa chiko dendo ka koth chwe ni nigi pesa. Onge kata. Dhiere momiyo ng'ato nyalo inene nyaka ng'ato ich lit. Dhiere manyalo miyo inene ng'ato ich lit, to dhier no be manyalo miyo nyar jowegi otim tije moko mag uso dende. Ok otim kamano nikech ohero, otim kamano nikech odhier, to dalagi bende odhier. Apenjo ni ya. To dhier DJ Los dhier dongo miyo jo university. Jo university ng'ama o graduate. Donge tiyo ne ng'ato mede ot Nairobi kacha. Amba wacho ni ya. Kakos ero pesa chakruok mar richo duto.
to ere ng'ama nyalo dhi od ng'ato ka tiyo med mawe ma dalagi madhi ti med kata mana Saudi Arabia kumiyo koso pesa e chakruok mar richo. Okay, ok abidhi mang'eny ne jogo manenenwa mano ne Chris Bor wawinjo nende kendo message mayudo kanyo ni manyalo wacho ma mano to ok anyal pando ni Ajuoga ng'isi ni dhi omiyi tich to sami dhino mano koko yudo tich kare ng'ama wuondo wadgi. Ajuoga ema wuondi kasto DJ Los. Wach maduong' ma jawinjo nego ong'e ni yie mondo oyanyi, yie mondo chai, yie mondo wuok kuomi nikech yien maonge olemo ok nyal bagi kidi. To kine bende tembe biro ni mang'eny, ng'e malong'o ni gima ber ni e nyimi. To mano emomiyo Nyasaye osebedo ka chung' koda. Omiyo an alamo ne mana ji Nyasaye, ng'ato nyalo gona sime to alamo ne gi Nyasaye ng'ama nigi wach mapek machando chuny ma ikwe. Nyasaye osemiya ng'wono mar mondo alam ne ji Nyasaye to dhano yudo chang, to dhano chung' koda. Nyithinda somo kendo gisomo maber e akademi, to jok machulo figo gin ma jok malamo ne gi Nyasaye. Nyasaye timo negi to gichulo ne Nyasaye, gigo ne Nyasaye erokamano. Ondiki ni kuong imany pinyruodh polo kod adiera duto temo dong' Ruoth Nyasaye na mednu. To mano ema namanyo mondi, alamo ne ji Nyasaye to Nyasaye kotimo ng'ato ng'ato gone Nyasaye erokamano. Omiyo kuro ma intie inyalo gona simu, in bende gi wach mapek machando chuny ma ikwe, nalam kodi Nyasaye to ne teko mar Nyasaye kod ero ni kanye. Nikech muma ondiko ni Ruoth Nyasaye ok chiek ma do mulo ng'ato. Nomulo ng'ato e piny Mombasa ka nogona simu. Nogona simu mondo alam kod Nyasaye ni tuo mandulme sande kendo ma ikwe. To ka naoro Nyasaye ma jang'wono nochango ndulme motimo neno e nyim Yesu maneja ma jalno ogone Nyasaye erokamano. Omiyo in bende miwinja kata minena gona simu ni ne teko mar Nyarombo. 07 Nambana mar simu en 0702 48 01 90. 0702 48 01 90. Amen. Mano namba ma kopo ni dwaro lamo tigochone. To koselemo ni michango to namba mara en pesa en 0716 20 40 17. En owacho ni ok odwa pesa, en olemo. Ata dwaro pesa. Nyasaye mondo gwedhu gi mago. Shalom. Nyasaye mondo ting' malo. Amen.